Mana kamano nyakwa Ramogi ajuanga machiegni kendo kama wadwa dhi mbele kod chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono nyakango rom kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile nyakwa Ramogi ajuanga ka wachako mbaka oromo wakuongo wachako kod chal mar fwambo. Mago weche manyien mabende reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho kae biro luoni machiegni kamoro amora magintiere ka weche makamago biro kelo ni achiel kachiel e TV mari mar Ramogi TV e seche mabende wabiro yudo gi ahinya to e weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono ka wachako chal mar fwambo nyakwa Ramogi ajuanga wachako kod weche mabende timore alwora mag counties wa. Achiel kachiel ko wachako kod weche matimore ka wachako kod wachno matimore e county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay nyakwa Ramogi ajuanga odiochieng' makawuono joten kanise bagoromo mar kwe mitelo ne kod county commissioner mano county commissioner e county ma Homa Bay aka jo siasa malaro kom governor biro yuoro e romo makamano mabende biro bagi e magawa mar ACK mano mayudore Homa Bay town. Romo makamano onego bedni chakore saa 4 mar okinyi odiochieng' makawuono kendo reporter marwa e county ma Homa Bay kono mano Alia Beach. E kinde mabiro yudo weche makamago wabiro loso weche goe kata weche makamago e yo makare kendo biro yudo gi e weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Akawadhi wach machielo mabende timore alwora mag counties wa. Wadhi e county ma Mombasa. County ma Mombasa odiochieng' makawuono riwruok mar joriemba loche matingo osike kowuok e wath ma Mombasa ayuak ne derepe mawuok e pinje mag libamba kuom mayogi tijegi e pachoka nikech giyie mar mondo mi ochulgi pesa matin kipimo kod mano ma jo Kenya dwaro. Wach makamano mar yuak mar derepe mantiere e kadho wath ma Mombasa yuak mabende gi yuak ni derepe mawuok e pinje malibamba mayo gi ohala. Wanyalo wacho ni derepe mawuok e pinje malibamba gin gidwaro chudo matin kipimo kod pesa ma derepe mawuok e pacho ka dwaro. Gino ma wanyalo wacho ni ketho ne gi ohala kadho wath nam chumbi. Wach makamano reporter marwa e county ma Mombasa kono mano George Aoko biro luonwa machiegni mar mondo mi one yore makare minyalo kony godo derepe mayudore kadho wath mano kadho wath nam chumbi e county ma Mombasa. Weche makamago jaketho ohala ahinya wantiere kod ageno ni sirikal bende biro winjo yuak joriem derepe mayudore e county ma Mombasa kono kaluwore ni ka jo mawuok e pinje malibamba obiro kamutime ohala to gidwa ketho nu ohala en gino marach ahinya kendo nyalo thiro dongruok e dho wath ma Mombasa. To kapod wantiere county ma Mombasa kono wach machielo mabende timore e county ma Mombasa odiochieng' makawuono mabende reporter marwa ma Mombasa biro luonwa machiegni en ni siasa mar laro kom governor ma Mombasa kod ywaruok madhi nyime e kind jokanyo mag duond buche mano duond bura mar Wiper ka achiel kod mano mar ODM. Aparni duond bura mar Wiper ka achiel kod mano mar ODM giduto gintiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja. To nyaka sani Wiper ochungo mano governor machon ma Nairobi Mike Sonko mar mondo mi olar kom governor e county ma Mombasa kono. Duond bura mar ODM bende owalo kata nomiyo otiko mano Abdul Swamad Nasir otiko mar laro kom governor e county ma Mombasa kod otiko no mar ODM. Weche makamagi osebedo ka kelo ywaruok kadho wath nam chumbi ahinya to e county ma Mombasa kaluwore ni Wiper ka achiel kod ODM giduto gintiere e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Siasa makamago osebedo ka kelo ywaruok makoni kod kocha kendo wach makamano reporter marwa mano George Aoko bende biro luonwa wach makamano machiegni mar neno kaponi inyalo tiek ywaruok machalo kamano kata oyo kaponi jogo mantiere e riwruok achiel ochungo jolara kom achiel e gweng' achiel. En ang'o minyalo tim mar neno ni gwandruok okobede ahinya e gwengego mar mondo mi e kinde mabende ji chomo yiero to yiero bio tim e yo makare. Akawa wuok e county ma Mombasa wadhi e wach machielo matimore e county mano wadhi e county ma Siaya. Kawadhi e wach matimore e county ma Siaya
Nyako Ramogi Ajwang apisi mar jaod bura ma Ugenya odiochieng' ma kawuono biro chiwo checks mago checks mag basari mar hik omenda mar higa mar 2021-2022 ka checks makamagi biro chiw e kar tiegruok ma Sega mano Sega Youth Polytechnic mayudore e county ma Siaya. Wach makamano jofwambo magwa mayudore e county ma Siaya biro luonwa machiegni mar mondo mi oneni wechego mag somo dhi e yo makare mago e gwenge mag Siaya. Parni jogo mabende kata jopuonjre manotimo penj mar KCPE mar higa mar 2021 osebedo kariwore kod skunde mag sekondari e gwenge duto ma pacho kaendi kendo chiwo checks makamago biro seche mabende wanyalo wacho ni jopuonjre makamago gidwaro omenda makamago mar mondo mi gidhi mbele kod sombgi e yo makare. Omiyo chiwo checks makamago e county ma Siaya biro konyo ahinya e jiwo somo mag nyithindo ahinya to nyithindo mochando mathothne dwa mana ni oyudo bursaries makamage ka gidhi mbele kod sombgi e yo makare. To ka wawuok e county ma Siaya, Nyako Ramogi Ajwang wadhi nyaka wach matimore e county ma Migori. Akawadhi e county ma Migori, apisas makedo kod wach tero nyithindo manyiri nyange mano e county ma Migori. Sani wanyalo wacho ni gitiyo kod wechego mag somo mar neno ni otiek chuth wach tero nyiri nyange kochopo giko higani. Aparni Nyako Ramogi Ajwang wechego mag tero nyithindo manyiri nyange kata female genital mutilation nyading'eny waneno ka ng'eny ahinya e county ma Migori kendo sirikal ma pacho kae bende otelne kod jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta nitiere kod geno ni kochopo giko higani mano higa mar 2022 tibiro tiek chuth wachno mar tero nyithindo manyiri nyange e county ma Migori. Ka bende gisani gitiyo kod wechego mag somo kaluwore ni sirikal bende nobiro kod chenro no mar neno ni jopuonjre duto manotimo penj kata motimo penj mag KCPE oriwre kod skundego mag sekondar kaka yorno mar neno ni onge nyathi moro amora modong' chien kendo wach makamano nyalo konyo ahinya e tieko wach tero nyithindo manyiri nyange kata female genital mutilation ahinya to e county ma Migori. Wach makamano bende wanyalo neno kata wanyalo wacho ni jomathoth kata migepe mopogore opogore mayudore e kor gwenge bende osewuok oko mar chwalo duondgi neno ni jonyuol kaachiel kod jogo mabende odak e alwora kama bende nitiere joma ng'eny mitero kata e kwendego mitero nyithindo manyiri nyange okedo matek mar neno ni otiek wachno mar tero nyithindo manyiri nyange e county ma Migori. Nyako Ramogi Ajwang mago mana weche matimore alwora mag counties wa weche makamago reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho kae bende biro medo miyowa kuku kod tiendgi e kinde ma wabiro yudogi bende wabiro kelonegi achiel kachiel kaka wayudogi e mesa mar ka weche manyien odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi Ajwang ka waweyo wechego matimore e alwora mag counties wadhi nyaka e Citizen Digital App. Nyako Ramogi Ajwang kaka pile wang'isi ni Citizen Digital App en mar kambi tudruok marwa mar Royal Media Services. Kapo ni ionge kod Citizen Digital App ikaw mana simbi mar ong'we yamo mano mar smartphone atidhi e Play Store kacha i-download Citizen Digital App kaluwore ni e Citizen Digital App kanyo eminyalo yudo weche manyien kamoro amora ma intiere weche manyien kuku kod tiendgi maonge miriambo moro amora iyudogi kacha e wang' sa maonge leo kata matin. Ka wachako kod weche matimore e Citizen Digital App. Citizen Digital App Nyako Ramogi Ajwang atoka pod kwadhie wechego mabende timore e Citizen Digital App mana kaka ineno Nyako Ramogi Ajwang kaluwore kod Citizen Digital App nyaka sani odong' ndalo 91 ndalo 91 seche 13 dakika 34 kod nyiriri mabende dhi mapiyo ahinya mano ka piny Kenya mano motelo ne yiero maduong'. Wanyalo wacho ni sani odong' mana dweche 3 kende to wadhi e yiero maduong' mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyako Ramogi Ajwang to kapok wadhi e weche matimore e Citizen Digital App yiena mar mondo mi wakaw yueyo matin mondi wamodh pi eka waduog wadhi mbele kod chal mar fwambo. Kik idhi mabor. Ka
Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mawego Technical Training Institute is inviting applicants who have attained a mean grade of D- and above to sign up for our May 2022 course intakes in various TVET courses, among them electrical and electronic engineering, welding, land surveys, food and beverages, civil engineering, motor vehicle mechanics, and fashion design at the levels of artisan to diploma. Successful applicants will benefit from the government TVET capitation. For more details, visit our website www.mawegoinstitute.ac.ke, or you can call us on 0734 156640 or 0704 521743. Mawego Technical Training Institute, the best TVET accredited institution. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. Waluare kuliet pa. Wamiyo moa e thurwa ka. Kod moa e pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV.
Amachiegni kendo nyakwa Ramogi Ajua ngero kama na inya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae mar mondo mi wadhi mbele kod chenro mar mbakoromo. Kaka nanyisi kapok nwakaw yoyo matin ne wantiere e chal mar fwambo ka bende ne wantiere e Citizen Digital App kae. Ang'isi kanyo no dong ndalo 91 kende seche 13 dakika 28 kod nyiriri madhi mana mapiyo piyo ahinya kapok piny Kenya ochopo e yiero maduong' mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. To ka wachako weche matimore e Citizen Digital App kata thuond weche mabende wanyalo wacho no mi peke Citizen Digital App okinyi makawuono. Wach mokwongo e Citizen Digital App okinyi makawuono mabende wanyalo keto mokwongo. Wach mokwongo mabende timore e Citizen Digital App nyakwa Ramogi Ajua akaponi intiere e boma ma Nairobi kae nyaka koro ibed motang kata ibed akicha. Akasani koro ndika ni gimomiyo inyalo chulo fai mar omenda madirom $8 million kaponi itimo kata ikoso kamora mora e seche mitiyo kod Nairobi Expressway mano mayudore e boma ma Nairobi kae. Mana kinyalo ng'iyo mana apaya ma Nairobi Expressway mabende osebeda kiloso e pachoka. Akawang'iyo mana kawadoka piny matin nyakwa Ramogi Ajua weche matimore e Citizen Digital App okinyi makawuono. Jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nolanda yanga ni apaya no mar Nairobi Expressway ibiro yawa yanga kochopo tarik 14 mano chieng' ngeso mar mondo mi ochaka ti kode. Jogo mantiere kod nyamburko ubiro bedo kod nyalo mar tiyo kod Nairobi Expressway mano kochakore tarik 14 dwe mar 5 higani mano chieng' ngeso. Apaya no en mar kilometers 27 ka bende entiere kata bor mare kochakore kanyo Mlolongo kidhi nyaka Uhuru Highway kaachiel kod James Gishuru Road Junction mayudore Westlands ka bende jogo mabende biro tiyo kode mana kaka ondika to ok mano nyakwa Ramogi Ajua. Wach makamae gino momiyo omiye pek odiochieng' makawuono en ni kaponi ibiro bedo kod nyalo mar tiyo kod apaya no mar Nairobi Expressway to kaponi iketho gimora mora mantiere e Nairobi Expressway nyakwa Ramogi Ajua kaponi iketho mashinde go kata kapok wadhi kanyo nitiere mashinde go mabende luong kanyo ni county level variable information boards mabende wanyalo wacho ni chiwo weche mopogore opogore mag nyamburko mabende yudore kanyo. Kaponi ketho weche machalo kamagi biro goi fine mar $8.8 kopogore kod mano nitiere tickets mago damaging the ticket issuing machines. Mashinde moko mabende biro ket e wang' apaya no maponono biro chiwo ne ji ticket kapok itiyo kod apaya makamano. Kiketho mashinde makamago ibiro goi fine mar $1.9 million. Bende nitiere scanners go mabende menyo nyamburko mabende tiyo godo kido mar nyamburko mitiyo godo. Kaponi iketho scanners machalo kamano tibiro goi fine mar $2.4 Magi mana moko kuom weche mabende fines mabende jo Kenya ibiro go kaponi iketho gigo mayudore mano e wang'apaya no mar Nairobi Expressway. To bende nitiere fines mamoko mabende ogol kanyo. Nitiere toll booth mabende kapono ibiro ketho e seche mitiyo kod apaya makamano tibiro goi fine mar $1.32 kaachiel kod $1.8 Ka bende nitiere cameras mabende ibiro ket kanyo kaponi itiyo kod apaya makamano to iketho kamera makamano ibiro goi fine mar omenda madirom shillings 600,000. Weche makamagi nyakwa Ramogi Ajua mar mondo mi ing'e weche kata fines mabende inyalo goi kata fine minyalo mi kaponi ketho gimora mora e wang' apaya kacha. Inyalo mana dhi e Citizen Digital App mar mondo mi isom ibed kod ng'eyo nikech wacho ni ng'eyo gimoro en rieko to koso ng'eyo en fuo. Koro nene ni dhi e Citizen Digital App kacha i-download mar mondo mi ne ni kitiyo kod wang' apaya no mar Nairobi Expressway mabende biro yawne joriemb nyamburko kata joriembo kochopo kanyo tarik 14 dwe mar 5 higani. Kitiyo kod wang' apaya cha ibeda kicha
ibedo motang' mar mondo mi kik iketh gimoro amora. Inyalo ketho gimoro kacha po nono e yor masira kata ok ning'eyo to pod ibiro goyi fine. Omiyo e kinde ma bende ibiro yaw wang' apaya ma kamano, ne ni bedo motang' e kinde mitiyo kod wang' apaya mar mondo mi kik iketh gimoro amora ma bende yudore e wang' apaya kanyo. Nyakore Ramogi Ajwang' kapok wadhi e wach machielo ma bende timore e Citizen Digital App. Kaka pile e chenro mar mbaka oromo, watudore kod reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho ka mar mondo mi ginyiswa gino matimore kama gintiere. Gie thuolo ni adwa ni watudre kata wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa mar mondo mi watudre kod reporter marwa mayudore Mombasa. Mana kaka inyalo nene kanyo e wang' jowi mari, mano reporter marwa e kaunti ma Mombasa, George Aoko, mar mondo mi onyiswa ni ang'o matimore ka dho wath nam chumbi odiochieng' ma kawuono. George Aoko, kinyalo winja, kaunti ma Mombasa ochiew nade okinyi ma kawuono, tang'o matimore Mombasa kawuono ma jogo maneno Ramogi TV dwa nyalo gombo ng'eyo okinyi ma kawuono, George? George, akia kiwinja, Mombasa chiu nade to ang'o matimore Mombasa okinyi ma kawuono? Awinji maber ko ke kaunti ma Mombasa kuma kawuono neno ka wachieo maber. Ndalo ariyo mosekalo go koth osebedo ka chwe to kata George, awinji maber ahinya ko ke kaunti ma Mombasa kae. Akone kawuono Mombasa aneno ka wachieo maber, kendo ndalo ariyo mosekalo go koth osebedo ka chwe to kata kamano kawuono waneno ka chieng' owuok maber kendo onge dalili mar koth. Kama antiere kae antiere gi moko kuom derepe mag loche, gikone gintiere gi ywak matin kaluwore gi chik mane Uhuru Kenyatta ogolo mar wach medo mar osara ma en kwana tamala 12, kato bende gi ywak kaluwore gi wach joriembo magikone wuok e pinje mag libamba. Gikone chalni odwa kao thoth tije magitimo, to kata kamano adwa ni gin maginyiswa kae ndi to ywak gi maduong' en ang'o. Songa tu hapa karibu na anza kwa jina. Kwa majina mimi naitwa Roman Waema, ni kiongozi katika chama cha madereva wa masafa marefu, na ningependa kuzungumzia baadhi ya mambo machache kutokana na nyongeza ambayo rais wa taifa hili aliweza kuitoa kwa wafanyikazi, kile kiwango cha 12%. Kwanza tumshukuru sana pamoja na kiongozi bwana Atuoli kwa kuona ni vyema watupatie nyongeza hii, na vile vile ni waombe FKE waache kupinga hii nyongeza kwa sababu wafanyikazi wameteseka kwa muda mrefu. Kumekuwa na pandemic, katika hii pandemic wao walifuta wafanyikazi wakakosa kazi na ikawa ni matatizo. Sasa leo hii kwa vile walikuwa wanafanya kazi na kile kiwango ambacho kinastahili wao kufanya waweze kukidhi, basi sasa wakubali hii nyongeza ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja na tulijenge taifa. Pengine ukisema FKE waache kuingilia, pengine unajaribu kumaanisha nini? Wako na mpango wa kukataza wafanyikazi hii nyongeza kwa sababu wamekuwa wakisema kwamba hii nyongeza ni ya juu na huenda wao wakafunga makampuni, lakini ukweli ni kwamba hakuna makampuni yoyote ambayo yatafungwa kwa sababu wafanyikazi wamekaa miaka 4 bila nyongeza ya mshahara. Na pengine pia suala la madereva wenu labda katika mataifa ya kigeni, umezungumzia pia suala la ajira, pengine ungependa kusema nini labda? Kwa kuhusiana na swala la ajira ni kwamba hata hii nyongeza huenda ikawa laana kwetu, kwa sababu hata zile nyongeza zingine zote zimekuwa ni laana. Serikali inapoongeza mshahara, nao waajiri wanaanza kufuta madereva wa Kenya wakiandika madereva wa kigeni, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza kiwango kikubwa cha madereva katika hii barabara ni wageni ambao wanaendesha gari ambazo zimeandikishwa katika hili taifa letu la Kenya, ambapo ni kinyume cha sheria. Tumejaribu kwenda katika wizara husika na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa kufikia sasa. Pengine mnahisi kwamba nini inachangia hatua hii ya kuajiriwa kwa madereva pengine kutoka mataifa ya kigeni? Kinachochangia waajiri kuajiri madereva wa kigeni ni kwa sababu wale madereva wa kigeni wanalipwa pesa kidogo, cheap labor. Unakuta wao wanaweza kufanya kazi na 20,000, ambapo dereva wa Kenya inakuwa pia yeye ni vigumu kufanya kazi na 20,000. Alafu pili, wanaweza kuwa manipulate, na nafikiri pia vile vile ndio chanzo kikubwa cha ajali katika barabara zetu. Shukran sana. Acha tupate mwingine tena. Ataanza kwa majina na tuelezee pengine lako ni lipi. Mimi kwa jina naitwa Mansur Muhija, ni dereva na ni kiongozi wa madereva katika East Africa natambulika.
Kwanza ningependa kumshukuru rais wa taifa hili kwa kutuwezesha kupanua mabarabara na maendeleo yote aliyofanya. Japokuwa bado sisi kama madereva tunalalamika kwa sababu haki zetu hatujapata. Na tungependa kumkumbusha rais ya kuwa hata sisi tunataka tuwe na kitu ya kumsifia wakati atakuwa ameondoka. Na kwa hiyo muda ambao amekuwa katika utawala, hakuna siku ameongelea kuhusu haki ya dereva. Na tukirudi pia katika hii kaunti ambayo ni ya Mombasa na Kilifi, ndo kaunti ambayo wameandika idadi ya dereva karibia 10,000 ambaye ni wageni katika nchi. Na wameandikwa kwa sababu ya malipo duni. Na hiyo imenyima madereva wengi kazi na imefanya tunakosa haki zetu. Ukisema labda madereva labda hamjapata ile haki yenu, unamaanisha nini? Ninamaanisha hizi barabara kama hiyo ya mwendo kasi ambayo imetengezwa saizi Nairobi. Sisi madereva wa highway wa long distance hatukuli kwa hiyo barabara. Famili zetu wanahitaji kupata masilahi mazuri. Tunahitaji watoto wetu kusoma shule nzuri. Lakini ukiangalia maisha ya dereva wa long distance ni maisha duni sana. Sisi hatustahili kulipwa shilingi 30,000, 20,000. Na hapa kuna madereva wanapewa mshahara mpaka 18,000. Atamsomesha mtoto vipi? Unaona, hapo ndo haki ambayo tunapigania. Na pia tumedhulumiwa na vitengo vya kipolisi. Hapa port tumedhulumiwa na KRA, wafanyakazi wa KRA ambao wanaweka seal, wanahitaji ushuru. Kila saa ukienda dereva lazima awe na 500. Polisi barabarani pia wanatudhulumu. Mizani hivyo hivyo. Kwa hivyo tunahitaji angalau rais aongee kuhusu dereva wa masafa marefu. Angalau tukue na jambo ya kumkumbuka nayo. Na hao wanaokuja pia ambao wanataka kupigania vyeo saizi, pia hatujasikia katika kampeni wanaongelea kuhusu maisha ya dereva. Na sisi wengine tulikuja kupiga kura Kenya. Kila mara tunaacha magari nchi za nje, tunakuja kupiga kura katika taifa letu. Lakini wakati wanaingia hakuna anayetetea haki ya dereva. Asante sana. Tupate mzee pia tueleze pengine pengine baada ya rais labda kutangaza kwamba kuna nyongeza ya 12%, pengine kama muungano wa madereva mlihisi vipi? Mimi sitaki kuzungumzia hayo mambo ya kuongezwa kwa mshahara. Nilikuwa nataka kuzungumzia mateso ya madereva yote kwa ujumla kwa sasa hivi. Madereva wamekuwa wanapitia mateso sana kupitia. Kwa majina naitwa Ali Mohamed Majaliwa na mimi ni dereva wa masafa marefu, na nilikuwa nataka nizungumzie baadhi ya matatizo ambayo kwamba tunapitia kwa mikono ya polisi na weighbridge ambazo kwamba ziko katika Kenya hapa. Kwanza kuna tatizo kubwa sana katika boda ya weighbridge na mapolisi kwa ujumla. Wamekuwa wakinyanyasa watu sana pale, mpaka inafika wakati mtu anakuweka pingu na anakupiga na yeye ni polisi. Badala ya yeye kukuangalia usalama wako, amekuwa usalama wako yeye ndo anaufinyilia kabisa. Kosa la traffic ama kosa la dereva sio kosa la kufanya yeye awekwe pingu na kupigwa. Ni kosa ambalo kwamba anaweza akaambiwa chukua cash bill ama upelekwe kotini. Lakini sasa hivi tumeona dereva anawekwa pingu na anapigwa pia. Kwa hiyo ndo tatizo ambalo kwamba serikali tunaomba iangalie upande wa madereva. Hapo awali kumekuwa na changamoto ya masuala ya usalama na hasa kwa madereva wa masafa. Sijui hadi kufikia sasa hali iko vipi? Hadi kufikia sasa siwezi kusema kwamba kuna guarantee, kwa sababu mambo kama hayo bado yanaendelea, japo yamepungua lakini sio kwa asilimia kubwa. Bado yapo. Kwa hiyo tunaomba serikali bado iangalie kwa makini sana hapo. Tupate mzee. Kwa majina ninaitwa Ruben Maruti, nikiwa hapa mchini wa Mombasa. Kitu ninaomba rais wetu wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, kwa maongezeo ya mshahara ile wameongeza 12%. Kuna ritaisi tulifanyia hii serikali tangu Kenyatta paka leo. Pesa ya pension ni pesa kidogo, haiwezi saidia mtu yoyote. Na rais wetu mstaafu Kibaki akatuhurumia, akatuongezea pesa kidogo, na afila alitoka hawa wachakumbuka sisi kutuongezea tena. Na muomba rais wetu aongezee ritaisi walio staafu katika taifa letu la Kenya, wakifanyia serikali awakumbuke kuwaongezea mshahara. Alafu cha pili, sisi katika taifa letu
elimu imekuwa shida. Tunaomba serikali yetu elimu iwe bure kutoka standard 1 mpaka university, serikali ikarimie. Tupate kununua wanafunzi uniform peke yake. Tunarudi kwa kilimo. Kilimo imesoroteka kwa mtu maskini, hapati chakula, anaishi kwa maisha ya taabu. Serikali itoe vifaa ya mbegu na mahindi, ipewe wakulima wapate kulima. Hasa Trans Nzoia imesoroteka kabisa katika kilimo, watu hawalimi. Na maskini wanategemea kilimo ndio pate chakula. Jambo la tatu la kufata, upande wa afya. Mtu anakonjeka paka anakufa, hana pesa za kulipa kiafya. Tunataka serikali yetu isimamie x-ray na dawa ili wakaishi vizuri kama siku za kikoloni tulikuwa tunapata matibabu ya bure. Ya mwisho, hapa Mombasa kampuni za Wahindi zinafuta wa Afrika, zinawacha Wahindi. Asante sana. Wahindi ndio wanamiliki makampuni. Asante sana mzee wangu. Kuna mwanadada mmoja, labda tumalizie kutuelezea pengine yako ni yapi. Kwa majina naitwa Lucy Kanye. Mimi ni mwanachama wa Kenya Long Distance Truck Drivers and Allied Workers Union. Kuna mambo ambayo ningetaka kuangazia. Kwanza, vyama vya wafanyikazi vinatambulika paka katika katiba ya Kenya. Lakini la ajabu ni kuwa matajiri wengi hawajatambua. Na ndio maana wafanyikazi wengi wanapoungana, licha ya kuwa ni haki yao ya kikatiba, wakienda wanafutwa, wanakuwa intimidated, wanafutwa. Na hilo ni jambo ambalo tunaona pia ni kunyanyasa wafanyikazi. Hawa ni watu ambao wanafaa kuwa partners, social partners, yani wanasaidiana kikazi. Kama muungano ambao labda unatetea maslahi ya wafanyikazi, pengine jukumu lenu ni lipi na ni hatua zipi ambazo mnajaribu kuchukua labda? Sisi jukumu letu ile kwanza tumechukua, tumeorganize wafanyikazi, tukarecruit, na tuko na kampuni kadhaa ambao tumesign na wao na tumekuwa recognized kwa kampuni zao. Tunatetea haki zao, na pia tumekuwa na education ambazo tunafundisha wafanyikazi jinsi ya kujua haki zao, kwa sababu mtu akiwa kazini, unapoajiriwa sio kuwa umesaidiwa, pale unatumika, kwa hivyo mnasaidiana. Kwa hivyo haki inafaa kutembea katika hali zako zote. Unaangalia kama hii sekta yetu ya transport. Unaona mtu akienda akipata ajali, na ajali unavyojua kama ni ya gari, ajali yoyote, hakuna mtu ametoka kwa nyumba akipanga anaenda kupata ajali. Lakini anaenda anavunjika, na akishagharamiwa kidogo, tajiri huwa anamtoa, kwa sababu anasema sheria imesema tumelinda mpaka hapa. Asante. Na kuanzia hapo unakuwa hauko kazini. Asante sana. Shukrani sana. Asante. Manakaka janeno marwa iwinjo mago moko kuom jogo kata derepe mariembo loche matingo sike ka wuok e wath ma Mombasa kae katero e pinje malibamba, kalero mana moko kuom midhieche ma samoro gineno to giywak gi kaluwore gi okang' mane jatend piny Kenya Migosi Uhuru Kenyatta okoni jotich omed kwan ata malo 12 mar osati. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Geno ni sirikal biro winje yo makare ywak mag joriembo mayudore e kaunti ma Mombasa kuno. Nyakwara Moge Juanga ka wadhi e wach machielo ma bende donjonwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Moge Juanga, wana kaka inyalo ketna kae ma Sabina Shege ma bende we wawinje gino mowacho okinyi ma kawuono. Send me very good messages of goodwill, and the ones who are praying for me, I tell them let's continue praying. But it's not just about me. For me, it's about Azimio being in the next government, taking over the government, and so despite the outcome, I'll still stand and go on campaigning for Azimio, supporting Raila Amolo Odinga, and I pray that all is going to be by come 9th of August. Raila Amolo Odinga will be the President of the Republic of Kenya, and Azimio will take over the government. Thank you. Asante sana.
Mana kamano nyakwa Ramogi Ajuang. Magi pichni mabiro nwa achiel kachiel kantiere e boma ma Nairobi kae. Nyakwa Ramogi Ajuang parnisha Sabina Chege odiochieng' ma kawuono ochopo e nyim aput mabende yande ochuogi kod riwruogno mar Azimio la Umoja mar mondo mi okony Raila Odinga e yiero jalupne mano e yiero maduong' ma higani. Parni Sabina Chege ochopo kacho to weche mamoko mabende wayudo kinyi ma kawuono moko kuom jotelo mabende osechopo e nyim aput makamano mar mondo mi odadhogi oriwo gavana ma Mombasa mano Ali Hassan Joho kachiel kod Martha Karua mabende ochopo e nyim aput makamano mabende podi dhi nyime kod dayo doji mopogore opogore mabende olap dhogi ndong' ne pong'o lemono mar bedo jalup ogai mar ODM Raila Odinga e ng'wech mare mar laro kom ten piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Ripota marwa mano Edwin Okoth luonwa machiegni weche makamago kendo biro kelo ni kuku kod tiendgi e kinde mabiro yudogi e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod wacha makamano kata kamano weche makamago nyakwa Ramogi Ajuang ripota marwa kata jofwambo magwa luno weche makamago machiegni kendo wabiro kelonu achiel kachiel e kinde ma wabiro yudogi. To kopogore kod mano wach machielo mabende donjonwa okinyi makawuono en ni duond burano mar PA kachiel kod maendeleo chap ondiko ne mano jandika duond buche mano e pacho kae mano Anderitu ka bende koro gi oro kwayo margi ne register mochung' ne ndiko duond buche pacho kae mar mondo mi giwuog e riwruogno mar Azimio la Umoja. Parni PA en duond burano mar gavana ma Kilifi Amason Kingi ka maendeleo chap to en mara gavana mano e county ma Machakos mano Alfred Mutua. Jotelo ariyo go sani koro ndiko ne register mochung' ne ndiko duond buche pacho kae ka koro gidwaro ni giwuog e riwruogno mar Azimio la Umoja. Nyalo bedo ni ponono gionge kod winjruok mana kaka inyalo neno nyakwa Ramogi Ajuang magi pichni mabende wuoknwa achiel kachiel kama bende duond buche ariyo go mag siasa mana kinyalo neno mauloso sani mano gavana e county ma Machakos Alfred Mutua mabende en jatend duond burano mar maendeleo chap aka koro sani gidwaro ni giwuog e riwruogno mar Azimio la Umoja. Sani koro iluonge ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wewe winja negi ma Alfred Mutua wacho. Kenya. If we are ready, if you can just give me a thumbs up and we'll all start. When we're ready. Are we ready? So. Ladies and gentlemen and fellow Kenyans, truth and openness, keeping one's word and sincerity are important attributes in any political relationship. Politics is about self-interest of political parties and players. According to our Kenyan constitution, one cannot be forced to be in an association or relationship that they do not want to be in because it is not healthy for them. Maendeleo Chap is one of the founding parties of Azimio. We entered into the Azimio wagon, committed to principles of fairness and transparency and inclusivity. Our party is a party on an upward trajectory. In the last elections, despite being just a few months old, Maendeleo Chap party garnered a governor and deputy governor position. We won 4 parliamentary seats and close to 40 MCA seats countrywide. These coming elections, we expect to do much better. With these factors in mind, we, as Maendeleo Chap party, have been shocked by plans of zoning that will effectively mean that we cannot contest seats and also benefit from funding as per the Political Parties Act. It is quite unfortunate, but Azimio has become a club of a few, with the rest of us standing outside peering through the window as a few club members strategize and feast together. Case in point is a document that we signed in good faith
and the many promises that were given to us. The Azimio la Umoja document that we signed was one document with a page at the end where all the parties signed. And we were assured once all the parties signed and the document has been taken to the registrar of political parties, we will be given a copy because that is our right. Ramogi Ajuang wagoyo mosa hinya kuom ng'ikruok e yor tudruok mabende wabedo godo. Kata kamano mano ne governor e county Machakos Alfred Mutua mabende en jatend duond burano mar maendeleo chap kabende giloso achiel kachiel ka gintiere boma ma Nairobi kae ka sani koro giwacho ni gidwa ndiko ne jandik duond buche pacho kamano Anderitu kabende gidwa oro kwayo margi mar mondo mi giwuog e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Token Alfred Mutua kende governor e county Makilifi mano Amason Kingi mabende en jatend duond burano mar pa bende koro sani nyocha osechwalo ng'ur mare ka bende giwacho ni gin bende gida wuok e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kabende sani koro giwacho ni ok giwinjore kata ok gikoso winjruok makare kod gigo mantiere e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Kabende giwacho ni oken gino makare ka Azimio la Umoja kata duond burano sani koro gidwa timo zoning e gwenge moko mapacho ka gino mabende ponono giwacho ni ok owinjore kod manifestos kata gigo mabende kata dwaro margi gin kaka duond bura mar maendeleo chap. Weche makamago Ramogi Ajuang reporters magwa manitiere e county ma Nairobi kae luonwa machiegni achiel ka achiel mar mondo mi ibi ing'e gigo matimore e paw siasa mapachoka. Parnie kinde mabende ne wachako chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono ang'isi no dong ndalo 91 kende to piny Kenya chomo yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Bende motelo ne Alfred Mutua loso mabende wabedo godo kod ng'ikruok matin. Sabina Shege bende owuoyo kinyi ma kawuono ka Sabina Shege Ali Hassan Joho mano governor e county ma Mombasa kachiel kod Martha Karua gichopo e nyim aput mayande ochuogi e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi gikonya mano ogai mar ODM moluor Raila Odinga e yiero kata walo ajalno mabende biro bedo jalupne e ng'wech mare mar laro komten piny Kenya e yiero maduong' ma higani. Aparni duol matayo weche mag yiero e pacho kae mano IEBC bende omiyo riwruoge kata jogo duto mabende olapdo gindong ne komno mar 10 piny Kenya thuolo mar nyaka tarik 16 dwe mar 5 higani mar mondo mi gichwal ne IEBC nyinge mag jogo mabende biro bedo jolupgi e ng'wech margi mar laro kombe mag siasa pacho ka hinya to komno mar tenda piny Kenya. Wachno mar yiero jolup en wach mabende nyaka sani wanyalo wacho ni en wich bar maduong' ahinya ne riwruoge mag siasa. Ka wang'iyo riwruogno mar Kenya Kwanza gin bende gintiere kod wich bar mar jalno mabende biro bedo jalupgi mano e ng'wech mar laro komten piny Kenya. Parni Kenya Kwanza to en mar jalup jatend piny Kenya mano William Ruto. En bende entiere kod wich bar mare korka kore. Ka Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nitiere kod wich bar ka gin ne gikao okang' makende mar chuogo aput mabiro konyogi e walo jalno mabiro bedo kata moromo bedo jalup Raila Odinga e ng'wech mare mar laro komten piny Kenya. Aparni mano jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka en yando sewuok e lela ka bende weche mabende wasebedo kwa kelo ni ka owacho ni en owuon ok obi chopo e nyim aput makamano mar mondo mi odadhoge ko bende ibiro ng'e ka onyalo romo bedo jalup Raila kata oyo. Aputno bende yando sewacho ni ok ochuno ni jalno madwa bedo jalup Raila ochopa kanyo mar mondo mi odadhogi. Kata kamago mago weche mak wan kaka jofwambo waluonu machiegni kendo e kinde mabende wabiro ng'eyo jalno ma Azimio la Umoja biro walo mar mondo mi obeda jalup Raila. Weche makamago wabiro kelo ni achiel kachiel e tipo mar mihero mar Ramogi TV. Kenya Kwanza kacha bende wakete wang'wa weche makamago kapo nono wabiro ng'eyo jalno ma jo Kenya Kwanza kata jo UDA biro yiero mar mondo mi obeda jalup William Ruto. Weche makamago bende wabiro kelo ni achiel kachiel kaka gidonjonwa e mesa mar ka weche manyien. Ramogi Ajuang weche manyien mabende podi donjonwa okinyi ma kawuono. Ogai mar ODM moluor Raila Odinga
igeno ni odiochieng' ma kawuono obiro bendo wendo modhiali. Mano wendo modhiali e county ma Kajiado, aka bende governor e county ma Kajiado, mano Joseph Elelenku. Odiochieng' ma kawuono osidho campaign mare e ng'wech mare mar laro kom governor e county ma Kajiado e tielo mar ariyo. Weche ma kamago duto nyaka Ramogi Jang wabiro kelo ni kuku kod tiendgi e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Ka kamano to gi kanyo e mwachopo godo e giko mar chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Eloshano ng'awo ka achiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto ma bende neno ni chenro ni obiro ni yo makare, akwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using